Kad arwa kietu aka okinyi makawuono thieth e kor gwenge magwa chalo nade gi sani inyanya to kokale buo kumba manyien mar thieth mar sha Joyce adieri makare en jothurwa sandre adwa misigando waya madorothi mancha nyathini tuo to wuok odhi hospital ma papo nditi to ing'ise ni kapok ochako thiedhi to nyaka ikwong register sha to ne en gi siling 500 kuom ngimane to ka omiya 500 ni to chulo go ni mondo register sha to kutiko ting'ise ni gino ok chak tiyo immediately kuom thieth ma kawuono nyaka koro chul cash koro chako go simo ko manyo pesa ma mondo odhi e laboratory onyiewo yedhe makineno kata king'iso ni ji 20 million ose register moko gin registration moko michuno go ji moko gin registration moko mag uledhi mikono go ji ko kinyalo kono waya ni ing'ise ni nyaka kwongo register kithiedhe to kose register ting'ise ni koro pod ok oti nyaka iduog kendo chieng' moro ok ber. That's why no ka ji 20 million ose ng'ado okumbani to ji milion 4 kende machuno. To kanga di Martin Miskellah nikech kata kwang'iyo NHIF system machon nikech yudo ni kata NHIF do ng'apa ni nitiere ga thuolo moro monego bed ni chule mondi eko chak tiyo kose mar shani to nego bed no chaka immediately. No, gimatemo wacho en niya ni nyaka dhano gini ok nyal chuno ng'ato gi ka okumba mar thieth. Be gino moka ber to jibo register mayot. To ko rach tigo chudo kod ji. Fa ka ng'iyo sheria moro olos mokwongo mane KMPD otere court. Nengo jo niko king'ado okumbani to kibido service mora mora e office serikal. Mawan wono tere court mo challenge ndarte ni jimse chudo suru government ma Kenya kai. You deserve all services whether ikawo okumbani or not. Ineno. To gimati ni wacho okumbani ngomio ji ng'ade niko se chuni kamano to kendle achure any service mokumbani kelo en service ma below par. Ineno. Because sha en riwruok kata mana team mochungne funds adek. Fund mokwongo ni primary health care fund. En pesa ma sirikal gole agulu mana Nairobi madhano ok changi. Jo Kenya ogole dwe ka dwe. Eni gole ni osuru michulo e sirikal. Sirikal ni gole dwe ka dwe, gole to kete primary health care fund. To no chungne thieth e dispensary health center level 2 and 3. Ineno. Ma almost 80% magosi putende Kenya kani e level no. Yeah? Kuro eni so long as you register e sha. Onego be ni ithiedhi no kata ichudo kata ok ichudo just registering mano mokwongo. Mar ariyo en tiere no shift. Koro shift ne en michulo dwe ka dwe. Bijo ngiso ji ni koro ji only 4 million are paying dwe ka dwe ni. Eni tiyo kode kidhi hospital level 4 ka dhi mbele kibedo admitted mondo ochungni e thieth. Atfal mana deke ni emergency chronic and critical illness fund. Ma ngiso niya kinyiri kata mana accident ajali moro. Kata kingori ahinya kata ka ngi tuo mayuare mokadho dwe achiel stroke cancer ng'ango to kata kidhi ICU kata mana dialysis en go uke fund mar adek ni to fund ni bende uke agul mar serikal ma taxes gi mono ichulo ko kata ing'ado sha lakini ok ichule you should get treatment mago funds adek. Koro kidhi ng'iyo tiyudo niya nitie fund mar ang'wen mano med miluongo ni public officers medical fund. Ejo mere November mokadho nikech jogo matiye e serikal no wacho ni nitiere mshach gimoro miyo gi 6,000 mondo dwe ka dwe mar allowance mar medical. Nengo ni mondo kawo allowance no nyuand kamoro achiel mondo omigi godo insurance ewi sha. Koro gin omi ka ginyalo dhigo private or higher level because they are paying 2.75 mar sha mar shift to gimedo gi medical allowance gi 6,000 ewiye. Koro ntie funds ang'wen. Koro wadi chako gi fund mokwongo. Fund man primary health care fund ni oseyudo tagruok gi achiedh nade because ne gikwayo bilion madhi mana 60 kuom sirikal. Sirikal omiyo gi bilion 4 kende. Tingisi ni bilion 4 ni itigo imigo ji 80% mag Kenyans services obed public obed private. Tingiso ji ni kuom jatuo ka jatuo idhi miyo gi siling 900 kende e higa. Ineno 900 nyalo timo ang'o hospital Kenya kai. To pesa di bokele on time. Mana dik system mo be ni tiyo godo kije midhi thieth mondo system no chul onge maka ja gidhi shao dhi committee mar thieth to gini anu mi 4 billion adima no tiyo go mondo wamedu moko ni we are only able to use 1.35 billion to be ni ka pesa ni tin ango mo utiyo godo te ni system onge kuma thieth maka Kenya ka jo hospital wacho ni adhi to ko thiedha adhi ta chudo from my pocket despite paying. Why?
because system mara no jutu outpatient podonge Matthew kende Matthew Martin en mana ma shift ni kejeto en mar inpatient mano gichulo but ngeni pile ka juchieo atamalo praboro mag jo Kenya ok dhi mar admission gidhi ni ngato uchieo kana odieo odhi thieth odog dala wiye bare odhi mruthieth mondo dog dala ineno only 20% of Kenyans they to be admitted kuka 80% obedo locked out there is not serving them Madam, they can the emergency fund, major cancer, your dialysis, your stroke. And they require almost 114 billion. No make 2 billion. Can they omega? How will it help? Because I need you to the ICU bill 200,000 to calculate for parking. You know make pesa more. Ko fund man when we give public officers medical fund. Given the inga dogi medical allowance ni duwe kadwe to pesa ni lal. Kage do hospital tinzo gini okonyal thiedho uke pesa no poko chulwa kutoka funds giteku ngi angwen only one ematiyo kende tukamoti no bende we go hospital be yaknya okuti malongo mane makelo challenges e wach okumba mar thieth ni Kenya kae to obedo was Kaluo kaka nacho ni Kaluo wan gi more complications ni jo man gi HIV and AIDS gin gi risk mag TB gin gi risk mag cervical cancer gin gi risk mag pregnancy complications Yeah, you want to get sickle cells. Get crisis my sickle cell meal the hospital every other day for admission. Yeah, jogo watch UHC ne and man meal git makare esa makare give be mo winjo te mangado ku yud dier. Ni de riachel mi nyedoni eme de uso mo yud thieth. Ni podi mi puro to dala ne rudu ni eme yake usi mo yud thieth. To sani pod you do third most of our people get your hand as swekra jo matu from hand to mouth because of obvious reasons ineno kodo an kaka jatend dakteche Kenya kae atemo challenge jotelo turaka obed governor obed MP senator ni jomoko yalo go siasa kod gini yalo wuoyo kaka ni onge problem because they can afford it other areas they have give farm economic big farms give coffee tea and all that the only thing we had was fish which is no longer there so our people jot tagre MPs go se failure. Why do I say that? Because can you watch Shani no page ogenia as a union ni there's 1 2 3 4 5 problems when we list negative. Yeah? To nyakwa los gigi kapok wadhi mbele gi Shani. To bende no los gi adira. No los inval ya wang sari ka committee mag parliament the senate won really go watch ni ngimagi ni investigate when from the word go no ngiro gini kunyal tiyo because number mokwongo Shadow don't want to give ID mondi. Kaluo jonge ID. The siasa marachi usitu unajua ID mokwongo. Mara leo Kaluo jonge ID because nyipendo bendema under 18. Mako age. Dona mkacha. Tukionge ID okunyali konjiriki shani. Ineno. Nongizo gini mean testing mingi yogoni pesa dima jichuloni. Inunge na the algorithm mami allocate. Yalungizo maybe from this region. Minimum mobile end up chulomia uchiel. Toka moro buketi chulomia day because of politics. Do you know what mean testing does? Yet our people more and more of jo turwa ongi teach. Ginjo joakali. But jo siasa almost fail. And my challenge on politics. Ni katamana Kisumu County. Anyang nyongo professor Girino timo test run. Okuma mad Thieth. Man no fail. You know. So they knew the challenge command kaka but they have not spoken about it. Kid Migori no halimar Thieth. Mami Gori. Because you can say ni bas sha or fail because you can't be private. But ko ohero jowa. One lost public hospitals makare monokik yo turwa taga ni akide private. Si mo mayido pile pile ngado tuo o mabei opinyo da Thieth kanye. Ngi nyakidi mna kisi. Thieth makaluo siaya oketre. Homa Bay oketre. Migori oketre. Kisumu mani dung mogik sani kisi okado. Kakamega jo dikado Kisumu no. Ngi yo turwa ohero siasa. Moingo ngimagi giwegi MCAs their work is to allocate budget which mag Thieth but what do our MCAs do? Nothing. I tell you my MCA Manyakach honorable Vini Juzi yes belki payo barabara lakini ibuti ko mama yiti barabara me payogi ko nyal fight mondo paponditi or more doctors more medicines you do not top because of lack of those things kalika shati ka onge ya hospital okay konyo ngani onga do sha ochulo sha to kize Thieth ndinga no nyo ya oko tukaki complain ni ya dakiti kwelo yede
which is a lie. We waduoka ne Fred Misach ka entiere county